Oimore kwa Ramogi e juang kamora mora ma intiere machiegni e chenro mar ang'ichwelo midhiamo makawuono ka bende kora put mayande ochuogi mondo non lai mar somo mar CBC ogolo lipota ka gidwaro mar mondo mi grade mar 7, 8 kod 9 odong e skund primar. Kopogore koda mano nyakwa Ramogi bende koro paro mopogore nyuolore kaluwore kod aguch omenda mar Hustler Fund mana seche 24 kende tok kane oseyang chenro no. Moko kuom jo Kenya osekawo omenda no ka jomoko to pod ywak ni gionge ler kata diera mar yudo omenda no. Nyakwa Ramogi bende odiochieng' ma kawuono Ramogi TV nobedo kod chenro makende mane gibago e gwenge mag Kisumu kama bende ne gichiwo thieth manono ka bende gitudore kod johera mag Ramogi TV odiochieng' ma kawuono ka bende wan gi weche motenore kod odiochieng' mar dhialo odiochieng' no mar ayaki piny mangima World AIDS Day. Wantiere kod report motenore kod mago mathoth motimore e kor gwenge magi to kod mamoko magi weche maomiyo pek. Komiti manono somb CBC ochiwo report ma awiye ka achiel kuom weche neno ni klese junior secondary ogere skunde primary. That His Excellency the President appoints a tribunal to deal with the matters in accordance with Article 251(5). Komiti mar chike mane nono commissioners ang'wen mag IEBC koro dwaro ni jatend piny uchuga put mabiro nono commissioners go. So Ramogi TV itaweka hafla kama hii kila miezi 3. Kaka achiel kuom yore mag dhialo higa achiel nyaka ne chake, Ramogi TV ne obago chenro mar thieth ma onge chudo Kisumu kendo chokore kanyakla gi jopiny. Machiegni nyakwa Ramogi nyinga Sufros Okinda. Nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa en Winnie Adoyo. Par nyalo yudo achiel kachiel ko kale Facebook page marwa mar Ramogi TV, achiel kachiel yudo bende Twitter to kod YouTube. Ornwa pachi weche motenore kod weche manyien odiochieng' makawuono to bende nyiso ni to omenda mar Hustler Fund ni setemo iseyude koso podi. Kawachako jopuonjre ma tieko somo e grade mar 6 biro dhi nyime gi somo e alwora ma skunde gi mag sekondar kama koro idhi kete klase mag sekondar mar adundo motisi ni junior sekondar. Maen kalora gi report ma awiye ma ogol gi komiti ma yande ochuogi mondo non chal mar somo mar CBC. Counties duto mapacho kae choko pa jopiny e wilaya mar somo mar CBC. Gikone to aput mane ochuogi nenono lai mar somo no ochiwo lipot mare ma ohiu ne jatend piny William Ruto. Moko kuom paro mowuok e lipod no oting'o keto somo mag sekondar ma adundo kata junior sekondar kama oting'o grade mar 7, 8 kod 9 e skunde mag primar. Apudno bende ogolo paro ni duoko mar piny maduong' mar jo grade 6 KPSEA kik ti godo e chwalo jopuonjre e kilese manyime. Kao kamano ti kode nono kaka jopuonjre winjo somo kendo chiw lipot ne migawo mar somo ewi kuonde ma jopuonjre pod nitiere kod rem. Paro machielo mogol kod apudno en medo lab 1 kod klas 1 e skunde duto mag primar. Gero labs ibiro mi nafas manyime kuom higa 1 mabiro. Od bura mamalo bende koro kwa mondo sir chenro ni kaka nyalore mondo skunde oyud mwandu moromo ne chenro mar CBC. E kinde ma magitimore apudno golo paro mondo sikunde mag primar mantiere machiegni kod mago mag sekondar oriw mwandu mag somo kama oting'o labs mag jo sekondar. Migawo mar somo, duol mar KICD kod duol mochung' ne ndiko jopuonj Teacher Service Commission bende kwa mondo ti kamoro achiel e neno ni sikunde oyudo jopuonj moromo motiegore maber e wi CBC. Jopuonj mabiro puonjo jo grade 7 ema ibiro mi nafas mokwongo. Piny owacho bende kwa mondo ndik jopuonj mamoko 30,000 kochopo dwe mar 1 higa mar 2023 mondo kony e dino fuok mar jopuonj manitiere pacho ka sani. Apudni koro nitiere kod nyaka dwe mar 3 higa mar 2023 mondo chiw lipot mogik e wilaya mar somo mar CBC. Kawadhi nyime jokanyo e sekta mar thieth pod medo jiwo lweny kedo gi landruok mar kute mag ayaki e alwora ma Nam Lolwe. Kaunti ma Homa Bay ema pod ni nyime landruok mar ayaki e Nyanza kipimo gi counties mamoko manika luo. Kaka jafamo marwa Joju Malero, jip pod imedo gol ne jokanyo, jopiny kod sirikal mondo med jiwo yore mag gayo landruok mar kutego. Counties makaluo 4 ma oting'o Migori, Kisumu, Siaya kaachiel kod Homa Bay, lipot yango ni kwan jogo modak kod kutego mag ayaki koro pontie malo. County ma Homa Bay ema otelo kod
kod kwan oganda mathoth ma odak kod kutego mag ayaki e Kenya mangima kod atamalo 19.6 ka iluwe kod kaunti ma Kisumu kod atamalo 17.5. Kaunti ma Siaya bire thuolo mar adek kuom kauntis duto mantie kod kwan malo mag jogo modak kod kutego mag ayaki e atamalo 14.7 ka kaunti ma Migori bire thuolo mar 4 kod atamalo 10.9. Sani nonro manyogol manyogi national government the preliminary mar Nascope 2022 estimates wasedok chien mwagik nyaka 10.8%. Koro nyiso ni wasedok chien kata doko ni pod nitiere new infections moyudo bat. Kwan mathoth mag oganda ma pod gamo kutego mag ayaki gin rawere ma e kind higni 10 kod 24. Sex for money. And mano osebedo ka okelo ingru like medruok mar kute mag tuo mag ayaki kabisa nikech adhi tanindo kod ng'at ma bende akia chalne. Tanya nyasa ni koro bedo gi challenge ahinya kuom nyithindo mathindo kabisa maluongo ni HIV exposed infants. Gin nyithindo monyuol gi mine mantie kod kute mag ayaki. Kata bed ni e counties gi koro kwan oganda mathoth osebedo ka odak kod kutego mag ayaki, lipot yango ni kwan mag jogo eko ma odak kod kutego mag ayaki e counties ma kaluo koro osebedo ka dok piny nikech okenge mopogore opogore ma oseketi. Watimo weche miluongo ni school health programs. E school health programs kanyo wawuoyo gi nyithindo, wamiyo gi information about HIV kendo kaka degi kony weche mag geng'o HIV. Wadhi 95. First 95 men about ng'eyo chal mar dendi identification. Wasedhi maber, almost 196%. Kwa the second 95 maen jok mo achiel kuom jomo sing'e chalgi ji adi mosebed kokete yath. Anyalo wacho ni kanyo wana almost at 99% ma kanyo watimo maber moingo. Kuma bit wane gi challenge ende 95 maen ni joma wariti ne mwakete thieth kata jok mantie gi viral load suppression. Nengo beni wapuonjo jok matindo kako nengo giritre alafu issue mar prep gi pep bonengo wamed wuoye mang'eny ahinya. Luoro kata kamano koro pod nitie ni okenge ma oseketi e duoko piny landruok ma kutego mag ayaki e gwego mag Nyanza koro dek dok piny nikech midhiero ma oting'o mano manok mar rapim ma kutego mag ayaki kaachiel kod raboyunga manyaka sani okwako piny Kenya. Ibro yudo ko osiptende wa mamoko kawuono gigo mag pimo mag HIV/AIDS onge moromo. Nok mar kondom osebedo ka en gima luongo ni a major issue. Nikech niche an gi program miluongo ni Miss Condom Migori County kendo nwawuotho e town kwa chiwo kondom ne joma tindo. First unaona kama siku hizi youths wa siku hizi wapendi hizi condoms za Sure. Unaona tunataka the flavored ones. Landruok ma kutego mag ayaki e counties go makaluo koro setudi kod yore nengo mopogore opogore ma oting'o mano malupo kaachiel kod kunyo mula. Mining industries magetimore kod fishing industries koro the economic resources mwan godo e Migori County iyudo ka sama ji odhi to ji ringo lal ka ji dhi kuonde machalo kod mago. Jogo machiwo thieth koro jiwo oganda no wuogo kendo koro ng'e chalgi ka otende kod tuoni mar ayaki ka giwacho ni mae okang' mokwongo ma ikedo kod tuoni bende gijiwo jogo ma odak kod tuoni ne odhi nyime kod muonyo yath. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano George Juma kuom lipodno kowuok e kaunti ma Migori. Ka wadhi nyime ni jal moro ma yande odonjne gi ketho mar dhiro miyo ma wachore ni ne osiepne kowuok e orofa mar 12 mar ot moro kar dak e boma ma Nairobi ka ong'adne bura mar twech kuom higni 5 maonge thuolo mar rambol. Jagono manyinge Moses Njoroge oromo gi ng'eto makamano e nyim jang'ad buche Esther Kamilu bang' yudo gi ketho mar kelo hinyruok ne nyadendino ma nyinge Eunice Wangari. Yangore ni nyadendino ne giromogo e yor tudruok mar mbui tarik 13 dwe mar 9 higa mar 2020 kendo ne giwinjore mar romo ma gikone gwandruok owuokie. Indeed, the offense has brought an impact to the victim and family. Accused is a first offender, although in denial of the offense. Section 234 of the Penal Code provides for life sentence in offense of this nature. However, taking into consideration the young age of the accused and his willingness to rehabilitation to work on his anger and alcoholism,
the court is persuaded to sentence the accused person to serve 5 years imprisonment. You have 14 days right of appeal. Kaudhi County, Maoma Bay, Governor Maoma Bay Gladys Wanga ogolo chik ne board mateo kar thieth maduong' Maoma Bay mondo tim nonro matut ewi wach tho japuonjre ma ja klas 12 mane otho e kar od thiethno thuolo machuok bang' konyore. Velma Nita Ochieng mane dhi timo penj mar klas 12 Nyajanja Mixed Secondary School ne owito ngimane chieng' wuok tich bang' konyore kar e yor pala ka familia mare to seyo jochiw thieth kuom ne nyiso nyau e tijegi magi wacho ni ne okelo tho mar nyakono. Wanga ne otimo limbe kar od thiethno kendo golo chik mondo tim nonro e yango gima dine kel tho mar Velma. Ni Velma no biro kendo kokalo kuom pala nyo onyuolo nyathine mawuoyi mabenyo wuok maber kendo ka ngima kendo kotegno. Kuom hawi marach Nyasaye no kawe. Mondo report ni obed ni koro en report ma orumo ne warito mondo jonyuol mag Velma chunygi okue, kaito ka chunygi osekue to ginyalo bedo ka koro itimo postmortem mar nyathini mondo ng'e ni thone no wuok kanye. Report mayudo ni en report mokuongo manotim gi team mar hospital kotel ne gi bende gi waziri mar health. Report mar ariyo mabende warito en ma board mar hospital be ng'iyo ni ere kaka nye wach ni obet. Report mar adek en report mibro losi koselosi gi bende anyuola gi familia ni ang'o manyotimore seche manye gimbenye gineno. Kaito wabro yudo report kanyakla. Familia moro e gwenge mag Isbania, sub-county Makuria West, sub-county koro odak kod kuyo e chunygi bang' nyathigi mayande somo e grade mar 6 e skul primar mar Nyamaharaga ne olala poya ma otelo ne penj maduong' ma higani. Un japuonjre no Charles Ngori wacho ni japuonjre ni ne olal tarik 15 dwe mar 10 higani ka bende kama odhi nyaka gi sani pod ok oyangi. Ngori wacho ni kata penj maduong' mar klas 6 ne ok otimo. Wacho ni gisetemo manye kuonde duto kata kamano pok ginyago lemo ma ne osir kod min japuonjre ni Ann Ngori mane wacho ni lal mar japuonjre no oseketo lich kod kuyo e chunygi. Alipokuwa na marafiki wabaya alikuwa nikiwakanya au marafiki wabaya. Sasa alipokuwa na wakanya marafiki wabaya alikuwa asikii vizuri kumwambia marafiki zako sio watu wazuri, achana na hao marafiki. Sasa kao siku hiyo mimi nimemwambia huyu rafiki yako unayetembea naye mbona sio mtu mzuri, naomba badilike. Sasa ni kama alipofika nyumbani aliona kama kuna adhabu itapatika. Ndio akaja akavua viatu, akavua na soksi, ndio huyo tena akaenda. Sasa mtoto nimemtafuta, nimevuka mpaka Tanzania, nchi jirani nimemtafuta mtoto hajapatikana mpaka wa leo. Na mtihani wameshafanya, mtihani wameshamaliza. Na niliwaacha na baba yao vizuri tu, mtoto hakuniambia chochote. Sasa nashangaa tena napigiwa simu kwamba mtoto kapotea. Na kwa hiyo yani sijui chochote. Naomba tu nisaidiwe kumpata huyo mtoto, mwanzo bado ni mdogo, afu mtoto wa kike anatakiwa kuwa shuleni. Familia moro sub-county ma Ugunja dwaro ratich gi tok wuodgi manyinge Gabriel Wakele maja igni 44 nyogo kendo negi e gwenge ma Imbaya ka itude gi uso wheelbarrow mar jirandgi. Steve Ogutu maeno wadgi lero ni nyoyudo wadgi dala kani kod rem kendo lipot yango ni nyogo e gi jago ma nyori kole wheelbarrow. Owacho ni gisechiwo lipot ne obila kendo tipo mar jogo kaka ne gigoyo owadgi osechwal ne apisas mag okwach kich mak mana ni onge okang' ma osekaw negi. Mimi nilipigiwa simu, ndugu yangu alikuwa na kesi ya wheelbarrow. Aliomba hiyo wheelbarrow, sasa wakati alienda kafanya kazi na hiyo wheelbarrow, hakurudisha wheelbarrow. Huyu akamwambia tutakaa chini kama familia, ngoje tu usimfanyie chochote, wacha hiyo maneno tutashughulikia. Akatoka kaenda Ugunja kwa ndugu yangu huyu mwenye ameongea hapa,
tena kufuatilia hiyo maneno huko. Sasa wakati huo alichukua hiyo hatua, alipigwa. Walipiga ndugu yangu na wakakatakata kichwa, mkono. Mimi nilipigwa simu saa 10 jioni hiyo Sunday. Ndugu yako amepatikana kwa njia kama amekatakatwa. Nikashangaa sana. Ni wale wametoka hapa na ndugu wangu ama ni kina nani? Dakika kidogo ananipiga simu kuja nyumbani, ndugu yetu amekufa. Kufika nikapata ndugu yangu amekufa yenyewe. Hata video niko nayo. Kuna mtu alipiga hiyo vile walikuwa napiga ndugu yangu. Video niko nayo. Nilitumana kwa CID wako nayo. Mimi pia naomba serikali achukue hatua, achunguzwe, wachukue kazi yao kawaida kulingana na department yao. Wafanye kazi imalizike. Sikuacha mtu kwa tabu. Hiyo ni kuchoweza watu kila pahali kukua hivyo. Nyakora mogigi lipot ma ugunjana wa mobiro ka ugudo yuyo mokwongo wan gige ni jogo madwa ratiro giduto gibiro ratiro kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moiko ni chenro mar Ang'ichwelo. My name is Tony Mungai Hutia Nyoto. I do a lot of this counseling, mentorship for boys and girls, where we are now doing the divorce care ministry for both men and women. I was not getting married to get divorced. It was marriage and that's it, till death. We most of the time throw the burden of divorce to women. We forget that part, that the man is the head of the home. A relationship is two-way, and that's why the Bible talks about two people can never walk together unless they agree. I've been dating a different person than the one I meet in the house. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kau thuolo mari mondo irang makare bengi kata kambi midwaro kawe hola. Mai biro konyi e ng'eyo okenge monego ilu mondo ikaw hola kod gigo ma idwaro mondo ikaw hola no. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Shabiki.com. E kindi nyasi mar dialo rwako higa achiel kaka Ramogi TV. Chieng' tich abich wabo bedo gi boda boda clinic koa Victoria Primary School Kisumu. Chakre saa 3 okinyi ka wabiro puonjore yore mag wuoth makare, rito apiko kod timo ohala makare gi apiko. To bang'e wabo bedo gi tuk adhula e kind Nyanza Regional Police Football Club kod Kisumu Boda Boda Association Club. Wanere. Yuda Matingu Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende, yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio en aria deka uchel no. Ma en tie dero, the house of rumba. Have doodles taken over your home? Hey,
I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doo-doos. Get Bolt insecticide today. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Priska Gadhoni Muya, natoka Nyeri, mpado wa Mkuruini. Niko na furaha sana kwa kujishidia MJP. Hizi pesa itanisaidia kuboost my business. Naomba Wakenya wenzangu waingie kwa hii mchezo, watafurahia kama mimi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Machiegni kendo nyako Ramogi, commissioners ang'wen mag IBC maisundo mondo miyo wuogia PC sani koro bedo gi e duolno ochung' aleng'a. Ma bang' komiti mar od bura marango chike kod ratiro puodho ni jatend Kenya William Ruto ochuga put mabiro nono commissioners go. Chris Owino miwaler mathoth. Bang' winjo buche ang'wen mag dwaro ni ogole apisi commissioners ang'wen mag IBC, komiti mar od bura mochung'ne weche mag chike JLAC opuodho paro mar golo Juliana Cherera kod kweth mare e apisi. The Honorable Sir George Murugara, the Chairperson, Justice Legal Affairs Committee. Maler mane ogol kod jakom komiti mar JLAC George Murugara e od bura odiochieng' mogik motelo ne jood bura dhi e yweyo mar dweche 2. Ka olidho ripodno ne jood bura motelo ne pedhe ayanga e od bura, Murugara oyango ni buche ang'wen go ne omulo fuondni duto madwarore e golo ya PC commissioners mag IBC. The petition by the Republican Liberty Party discloses serious violations of the Constitution or other laws as a ground for removal of Ms. Juliana Woge Cherera, Ms. Irene Cherop Maset, Mr. Francis Mathenge Wanderi, and Mr. Justice Abonyo Nyangaya as commissioners of the Independent Electoral and Boundaries Commission. Murugara onyiso jo od bura ni komiti mar JLAC ne oyudo neno moromo manyiso kaka Cherera kod kweth mare ne odhi ataro mar pen chik e kinde yiero mokalo. The petition by Ogwo Steve Jerry discloses serious violations of the Constitution or other laws, gross misconduct and incompetence as grounds for removal of Ms. Juliana Wonge Cherera, Ms. Irene Cherop Maset, Mr. Francis Mathenge Wanderi, and Mr. Justice Abonyo Nyangaya as commissioners of the Independent Electoral and Boundaries Commission. Ne onyiso od bura ni kaluwore gi ndhandhu mag neno magin go, jo od bura winjore puodho report margi mar miyo jatend piny thuolo mar chuga put moyedhi mar nono timbe commissioners go. That His Excellency the President appoints a tribunal to deal with the matters in accordance with Article 251(5) of the Constitution. JLAC bende dwaro ni Juliana Cherera, Justice Nyangaya, Irene Masit kod Francis Wanderi ochunge tich nyaka putno tiek nonro mare. That His Excellency the President suspends the commissioners hearing pending the determination by the tribunal. Matimore katodoko ni commissioners ang'wen go nyocha okoyore buche mag diro gi oko ya PC e gino mane giwacho ni chung' mar komitino ne oseyangore kaluwore kod weche ma jatend piny William Ruto ne oketo e mbui mare mar Twitter. Poni jo od bura puodho report mar JLAC, IBC dhi bedo maonge kod commissioners kaluwore ni jakom IBC Wafula Chebukati, Boya Mulu kod Professor Abdi Gulie dhi e rutaya tarik 18 dwe mar achiel higa manyien. Okang' ma kamano nyalo keto piny Kenya e midhiero kaluwore ni nitiere yiero madundo ma onego IBC otaye higa manyien e od bura ma Kandara, Garissa Township kod Elgeyo Marakwet.
there is that imminent risk, Honorable Speaker, that the country would runs the risk of running without a commission. And that's why it's very important that we expedite with this IBC bill before we proceed on recess, to allow the Senate time to also consider it, because it's also a bill that touches on counties, because elections in this country are held or presided over by IBC, both from MCA, senators, governors, all the way to the National Assembly and the presidential elections. My point is that this House has a duty to respect its own rules. That is my point. And therefore, the proposal to push that bill, that business on the amendment bill on the IBC Act to the afternoon is irregular, is unprocedural. Buche mag golo ya PC Cherera 4 ne ochwal kod duond bura mar Republican Liberty Party, Reverend Thumbi Ndwiga, Steve Jerry Owuor kod Geoffrey Lagat. Jotelo mag Azimio Raila Odinga, Martha Karua kod Kalonzo Musyoka ne oseyo jatend piny William Ruto kuom tiyo kod komiti mar jela e chulo kuor kendo kwedo chenro mar komitino. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Oganda modak Nyakach e kaunti ma Kisumu chako chenro mar pidho yiende kaka yo mar geng'o oula masiko kakelo negi midhiero makinde ka kinde. Chenro no oting'o pidho yiende geng aora Nyando kod gwenge ma pi mamwomore kata oula thoro muomo e kinde koth. Kane giloso e kinde yango chenro makamano, Jalup County Commissioner Peter Mutu owacho ni ruodhi kod jolupgi bendo nywaki e chenro no. Apisas mochung' ne bunge alwora ma Kisumu Sabina Isaac wacho ni gisetimo nonro ma ging'eyo kit yiende makare mowinjore pidhi alwora no. Tunahimiza kila mtu kutoka our sub county apande at least 100 trees. Hiyo ni kumaanisha kama mtu akona watoto 4 hakikisha amepanda yake 100 na kila mtoto amepadia miti. Unfortunately in our sub county the forest cover is very low. It is below 1%. We want to urge the people of Nyakach to ensure they have planted enough trees so that our forest cover can improve to at least 10% that is recommended by our forest officers. This is a fight towards global warming. Another thing is food security and poverty eradication. So basically in Kisumu, tunafanya mostly conservation forests along the Koguta Hills na huko milima huko Riat huko, but majorly we are concentrating on farm forestry and riparian forestry. Trees will definitely reduce the flooding. Today we have 1 million seedlings. Half of it we are going to plant, and the remaining half will be donated to women groups and youths which we are having today. We want each household at least to plant 10 or more than 10. And we are going to use the same women groups, especially we'll identify the widows who will help us to maintain the forest as time goes. Jatendini mar Jowaindi Acharya Shri Swamiji Maharaj ne omole pachoka kama ochano timo limbe mar ndalo auchiel. Maharaj ne ogoyo lap mandeke mamuye boma Mombasa kageno ni obiro bagoro mopogore opogore mag lamo e piny Kenya ka achiel kod yango kata hingo higni 70 nyaka ne ger od lam mar Jowaindi midendo ni Temple e pachoka. Kalure kod jaloso mar jadolo no Harshad Sangani gichano lamo ne kwe masani onya e pachoka nyaka ne tim yiero ka achiel kod wach kech masani onoro oganda mathoth e pachoka. Bang' tieko limbe mare pachoka igeno ni obiro nyaka e piny libamba ma Tanzania ka achiel kod Uganda kuma bende obiro bage alam. He normally comes here every year. So this year the purpose of visit is he actually is going to pray for the Kenyans. We had a peaceful election. Pray for elected leaders. So God give them the courage to run this country in a better way. And also since they are
so many economic situations in this country. There's drought and famine. Then he'll be going to Tanzania, Uganda, basically for the same prayers, the devotees, and the region as well. We're going to celebrate 70 years of our temple existence in Kenya. Jo Kenya pod medo golo paro ma opogore ewi hola mar Hustler Fund manyoro yawa yanga gi jatend piny Kenya William Ruto. Jatend migao mar saga kod ohelni matindo Simon Chelugui oyango ni omenda maromo milion 408 ne osechiw koromo saa 2:45 mar okinyi ma kawuono. Weekly Foko nigi ler mathoth. Chenrono mar olo omuomgo matimore yor ong'we yamo ne ochakore odiechieng' manyoro ka moko kuom jo Kenya ne apgi olwar kendo yudo omendago ka jo Kenya mamoko to pod odong' e mudho nyaka tinende. Limit yangu ni shilingi 700 na hiyo shilingi 700 kwangu naona ni kama ni pesa kidogo, na ingewezekana nipewe kama limit ya shilingi kama 20,000 at least ningemalizia loan. Nimejaribu lakini hata sijapata. Tangu asubuhi wanasema try after 2 hours. Shilingi 700 kwa mwananchi wa chini ni kidogo sana. Hiyo ni kama pesa ya mboga tu, mboga na matumbo na nyama. Kata bed ni jo Kenya maloyo milion 1.1 osendikore ne holani. Jo Kenya e mbui mar tudruok mar Twitter golo penjo mathoth ahinya gimomiyo idwaro mondo giket pin gi mar M-Pesa. Ka in gi simu, sami jase simu, simbini nigi namba. Namba ni nigi password bari mar Airtel Money. Kech pesa ni kata kioro nigo, ibioro nigo M-Pesa ni. Kioro nigo, ibioro nigo Airtel Money ni. Kao kamano tibioro nigo e T-Cash mari mar Telcom. Omiyo pin nyaka bedi. Nondo ng'ato nyalo tiyo gi ID mari. Jopiny bende ni kod penjo ewi atamalo 5 ma ing'ado kaka kungo ma iketo ne jahola e aguch omenda mar NSSF ka penjo maduong' en dwaro ng'eyo kaka omuomgo dhi ne jok ma ok ondikore kaka jokanyo mag aguch omenda mar NSSF. Jo Kenya ne odong' e mudho ka gipenjore kama ginyalo chomoe mar yudo ler ewi wachno ka chenro mar olago onge kod riwruok kata pisi matae gino ma osemiyo gi wich bar mokalo. Hakuna secretariat kwa Hustler Fund, hakuna committee. Tumekubaliana technology ndio committee yetu. Wewe na simu yako, hapo ndio committee itakuwa. Na vile na rekodi yako ya vile unakopa na kulipa. That is the committee. E twak mare kawuono, jatend migao mar saga kod ohelni matindo Simon Chelugui owacho ni Hustler Fund geto reso jo Kenya ma kwan gi oyo milion 17 ka ola matin michiwo en siling 500. This fund, as articulated eloquently by our president yesterday, is going to be available to over 17,600,000 Kenyans. And we will begin at the rate of 500, moving all the way to 50,000. Enono ma uchiw gi migao mochung' ne dongruok mar ohelni matindo oyango ni ka chop saa 2:45 mar okinyi ma tich ang'wen, jo Kenya ma kwan gi romo milion 1.1 ne osekawo hola maduto koriw to romo shillings milion 408 omenda mar Kenya. Weekly Foko, Ramogi TV. Nyakora kaluwore koda lipod no ne wapenji ni to in bende iseyudo omenda mar Hustler Fund. Bende isetemo mar yude kitiyo koda namba machuok ma en *254# koso ichopo kanyano kama jomoko se oro ote. Aseyudo 500 mar Hustler Fund oru Nyambok Oyugi. So kiwacho nyingi ng'ato wacho ni Hustler Fund option 1 giwacho ni register, then M-Pesa pin gikwayo. Bang'e giwacho ni rit kuom seche 2. Ka irango omenda monego beni miyi seche 2 margi lokore seche 20 ka onge duoko. Koro wapenjore to gichiwe e ng'eruok kose ando mondi kawuok kayole. Erokamano mondi. Collins Taya Arembe wacho ni Hustler Fund ase olo 8,000. Kang'eyo ka in ni se kalo nikech wache chake koda 500. Okang'eyo ni korikone Emmanuel wentie joma oro ote mage. Jiude mopogore. Ching Vitalis Woodgame wacho ni Simfros an mana kod weche manyien ma oni kare mokwongo wacho ni nyithindo ma dhi e sekondari mondo mi odong' e primary. Pesa Hustler Fund ama aparo ni nitie joma yude. An ka ateme nyoro nyaka nateme nyoro pokanene. Mokwongo process mar ng'eny ka in kod data matin bende okifaulu. Awerago ongi kaka yande odak wacho ni jimodong
one kanyalo temo Hustler Fund. En wach ma pod ji biro bedo ka Bisa teme koso ino kinasla. Gokinyi ka one wateme lakini nochopo kamoro ma achich koro na yo matin lakini pod abiro dhi nyime. Samoro yudi ka ine jajone. Nyaka Ramogi kanyo. Waka yie matin ka waduogo pod wan gi weche mathoth kik idhi mabor. Nyathina mahera inya marita gayot kai tapki. Nyathina ngimana. Nyathina mamiyaga teko ema koro sani wuok e ot kae. Bihan in gimidwaro ni onge koro kaka nyalo dok chien. Okidwara ka. Yawa nyathina kare nidhi kanye. Dongi neno. In nyaka ni wuok kae jodala ni okethre te. Asayi ni mondo in imuon na thapki mogik. Kok kamano ting'uon na nikech nyathi wa thapki. Every time I top up using Airtel Money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. It's the World Cup season. Ni wakati wa mashabiki kushinda zaidi. Cheza mechi za World Cup on shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Tumeboost odds zetu. Place your bets on the World Cup matches on shabiki.com and enjoy big winnings. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com.